Sekta mar limbe Mombasa ochako chenro mopogore mageto lombo welo e yor nyiso kido kod timbe dhoudi mopogore makadho nam chumbi e kindeni ma skunde olor ma bende oganda mathoth timo limbe Mombasa. Nyasi ni motis ni Mombasa Tourism Fiesta matimore e alap ma Mama Ngina Waterfront ibiro yaw ayanga kiny chieng' ngeso kendo biro kelo kanyakla jo ohala kaachiel gi rowere man kod talanta mopogore ma gibiro nyiso jogo moyuoro. E nyasi ma bende igeno ni geto kelo lokruok e sekta mar limbe kopogore kod wach yuoro e dho wedhi, otende madongo kaachiel kod kuonde mamoko ma welo thoro ga time limbe kobiro Mombasa. Mombasa Fiesta ni tamasha ambalo tumeleta tukikusudia kuinua utalii katika eneo hili na ikizingatiwa kwamba hapa Mama Ngina ni mojawapo ya vivutio vya kitalii. Kwa hivyo tukifanya hiyo Mombasa Fiesta tuna mambo ambayo tunayalenga na mojawapo ni kuona vipi tunaweza kuendelea kukuza na kuboresha utalii katika eneo letu hili la Mombasa. Ikifahamika kwamba Mombasa ni eneo ambayo inaeleweka kwa mapochopocho na machakula ambayo yanavutia. Kwa hivyo ni fursa mzuri hususan wakati huu wa likizo ambapo shule zimefungwa kuweza kutuletea watoto hawa na wale wenzetu wanaotoka maeneo ya mbali kuja kujaribu na kuonja yale zile tamaduni za zetu za watu wa pwani. Tumekuja na hii concept ya Mombasa Fiesta hususan kuleta activities katika eneo hili letu la Mombasa. Tutakuwa na activities tofauti tofauti, exhibitions kutoka state corporates, exhibitions kutoka private entities, biashara za kibinafsi za watu ambao wako katika eneo hili letu la pwani. Kutakuwa na fun events, music events na empowerments generally ya vijana na talanta zao mbalimbali katika maeneo haya.